Mane wantiere godo. Ing'e ni gimoro manyocha anwang'o, Solomon, ni kata mana Muma owacho ni onge tiende wuoyo kuom gik mane osekadho, nikech kata Nyasaye ok nyal loko gik mane okadho. To waneno ka jonyuol mang'eny osiko ka oliero ne nyithindo gin kaka ne wachalo, kaka ne wadongo, nwago kora nichikowa kata gi kane waneno japuonj to wachung', kane ji dhi lemo to waluokore mwawirre miriti sa lemo no igo olang' teke teke tiwuok. Koro gik ma kamago kwasiko ka wawacho ne nyithindo to gikawowa ka jok mok riek. Ok adwa wacho ni jomofuwo. Yeah, wacho wacho adier. Gikawowa ka jok Gikawowa ka jok mok riek. Nikech nitie statements moko ma gibiro wacho ni mano ne un. Iwinjo. Koro openji ni to koro an to koro anyalo ng'e nadi gigo, kata an koro tidwa ni nyathi paro ni to koro gigi tiwacho na ni mondo an to atimie ang'o. Koro inwang'o ka gima aseneno ni kata kwa wuoyo kokelnwa nyithindo moloyo sana sana, sana an ahinyo timo hocho ne nyithindo ma rawere to kod joma pod tindo gi eki. To inwang'o ka owacho ni mama ashikanishi. Ok iwinji kaka Ok odwaro. owinji, ok owinji gik ma ok owinj gik miwachone. To nyithindo masani gin nyithindo ma ok oluoro wacho adiera, to ok giluoro penjo janyuol penjo monego bed ni penjo. Koro emomiyo iwinjo ka wacho ni odhi pogore, nikech ng'ama janyuol koro nyaka bed ng'ama iluongo ni kushika rada. En ng'ama ong'eyo gik matimore, to obedo ng'ama chiko ite, to obedo jachir kata kopenjo gik moko to gi rieko matut, nikech ng'ama osebedo e pinyni, nyithindo gi emoyudowa. To kasebedo e pinyni mohingi mana kaka biro ka Solomon, kata bed mana biro gi tiegruok man kore kawuok e mbalariany malich nabiro, to onge kaka anyalo loyi kod lony e timo gik moko e studio ka, nikech isetime mo kuom ndalo. An kore kadonjo gi lony ma kore kawuok go. Omiyo atemo ga seyo jonyuol ni wabed jochir ni nyithindo gi oyudowa ka, to pogruok ma bende obede ni bende wan bende oyudowa ka. Ok ni kata gik mabiro masani gi no wan wapomna ka gibiro, gin bende giyudowa. Kapok wadhi e